Arwa kini machiegni nyakora moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En chieng' tich ang'wen kendo wantiere karka mar mondo mi warangni kaka ohala timo kendo kaka ohelni mamoko inyalo chaki kendo itayo gi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakora moge jwang kawane mesa mar ohala gi mwandu wachako kaka kod sigand Elvis Otieno Owiti. Elvis Otieno Owiti timo ohala no mano mar tweng'o kendo uso mwandu maluwore kod tijno mare mar tweng'o. En tich mosetimo kuom kinde sani to wacho ni moro moyudo kar kae biro kotenore kod joge dhi sikul, joge yudo chiemo, en owuon yudo kare modake monyalo luongo ni dalane kata kare mano mar jot. Mor ma kamae biro kaluwore kod siso mosebedo kotimo, mor ma oyudo kotenore kod tije mosewacho ni biro kaluwore kod tij lwedo. Nyakora moge jwang kawuono kono wariekni wuok e kaunti mare kod counties moluore. Kawuono wayudo thuolo mar bet kode piny kendo to kode kolwerono mathoth kotenore kod kaka ohala mar tweng'o kata mano mar tailoring tere e kare mar tich kae. To mor mane mabende oyudo kopogore gi mago mabende wanyalo paro ni jatweng'o nyalo bedo ni yudo. To bende karka kare koyawo to ganda biro otweng'o to bende oyudo achiedh nadi mopogore opogore. En ang'o makete odhi mbele gi timo tijni pile ka pile? Wawinjane sigand Elvis Otieno Owiti ma kawuono yawno mesa mar ohala gi mwandu. Iluonga ni Elvis Otieno Owiti, ajanyakach kamoro ni jimo. Koro kidhi jimo nitie jimo nitie ariyo e Nyakach. Nitie jimo malo ponge to gi jimo mwalo rageng. Koro wan to jimo mwalo rageng. Tiji tweng'o to chutho wacho no nyuolago. Mane kaka wache yo maber. Kech wuonwa ne tweng'o. Wuonwa ne en fundi. To ka wuonwa ne tweng'o to niyudo ni time mane wuonwa tweng'o ni endi nonyalo we lewni to kobiro to yudo kananga cha sitwang' atieko. Ambe dakia gima timo lakini atiye maber makobiro to yudo kananga cha oti maber. Koro nobedo kamae makora chwako tong' ne nyithindo bag mag school, akero negi baji, atimo negi repair, mana mbese ga mantiere kor gweng' kar kanyo. Koro nodhi kama ma wuonwa tho. Koro ka wuonwa nosetho, te manera okawa, obedo koda for only 1 month. Te ma kar kanyo. After that 1 month, anatwango gimora mora manie field mar nanga. Gimora mora miluongo ni nanga. Atwango. Okay, clans ga mostly gide jo manie around area ni. Mano mang'eny mokwongo. Jo Bamburi an go, alafu an gi jo online gi. Jola an gi jo Meru, an gi jo Kiambu, to gi mostly Meru mang'eny. Gine mayudo gi online sana. Lakini aruse weddings ng'eny gi gina ma Mombasa kar kae. Gina weddings lilo mang'eny sana. Be madilgo mostly. Kata sani wan gi wedding moro kar ka ma wa Kilifi. Kore nan kitiyo ne ng'ato maber, kwa mfano inatiyo ni maber, to irifa usiepi moro penj, bwana switi ni otwang'i maler, itwang'i kar kanyi, biateri. Koro mane kaka sebedo ka yudo tich. Atwango ne ng'ato tich maber, to orifa ng'ama chielo ira kar ka. Koro ng'ama chielo moro ifa cha be rifa machielo. Koro inyalo diere moko tie mana tweng'e iyo. Atweng'e iyo kama dake for 4 years. To iyo kama na dake no ge advertisement moro ma display onge anything. Lakini customer matweng'o ne cha rifa ng'ama chielo to biro ira. Koro mane kaka sebedo katiyo tijeni. Kata sani okategemea jo display yoko kanyo sana. Gina joma naseloso tayari kane iyo, gimbe gicha gikelo na jomoko kochako medo jomoko. Koro chen no dhia kamano. Tijini nigi mor sana. Nikech tij tweng'o chalo tich mar ofis. Iwuok kod gokinyi kisego brush madho chai, idonji bet, iler nyako dhiambo. Koro mano mor mokwongo. Mor mar ariyo machaka yude tijni, omiyo nyalo bedo machiegni gi family na. Iyudo ka nyithinda nyalo koa sikul gichopo ira kar ka. Ka gidhi sikul gokinyi seche moko gikadho ira ka dipona monde tich kogwen. Gikadho ira ka kore ka gidhi sikul. Koro omiya bedo machiegni kodgi sana nikech en tich ma family na nyalo biro ira sa asaya. Koro mano kendo mor machielo. Mor machielo bende mayude tijni en ni omiya chiemo. En momiya dak Mombasa ka. En momiya gero nyaka wada Mombasa kar kae. Mana gi tich mar tweng'o ni en. Koro mano mor sana nikech ka ichulo rent, ok en gima yot kidak e town tichulo rent. Koro ayudo mor mang'eny to changamoto bende nitiere. Changamoto mokwongo en kifelo customer. Kech inyalo ni stima olal, mashinde gitiyo gi stima kaka gin ang'wen gi. Koro seche ma stima olal to ina gi problem. Sama stima olal to in gi problem maduong' kech machines ochung' te, aonge backup generator. Koro kaka aonge backup generator,
iyudo ni ayudo hard time sana. Ki explain ne customer be samoro yudo ka ode kuchocho stima no kolal. To area nini ema stima olal. Koro seche mi explain ni stima ne onge kaka udhi meet. Ok udhi winjoru. Koro most of the customer gi act rude ma samoro ng'ato nyalo kata yanyi. Moko nyalo go forward kata dwaro goyi. Inene. Koro kanyo bedo problem sana ma once na bro bedo gi backup generator tapa ni problem na dhi solution. Another problem machielo en jotich. Kaka kawuono no kanyako no yudo liel. Koro kosa yudo liel en chule gi motiyo. Koro samo gedo tich ochung. Funde mag twengo bende mondo mi yud mabedo kodi for long oko yot. Gibro bedo kodi for a certain period of time baadaye winyono chako huko dhi kama chielo. Koro mano be changamoto maduong'. Okay, chako tij twengo ni yot to kendo be otek. An ka nyiso ng'ato na chako zero, to dhi wacho ni mano motivational speaking. But it is true. Achako zero, I resign a teach, mani ichula 1,000, 1,500, seche moko ayudo 2,500 in a day. Kechula pa piswa, tich matiye mechula. To nochopo kama koro nayudo ka okadwar tich mar andika. Awinjo ko kan comfortable, kachopo kacha I'm not comfortable at all. Manyiso boss nacha ni I'm resigning, okadwar tich sani, anadhi ot ywe, adwaro tija. Sina shilingi, aonge yo mora mora, aonge namna Elvis kabanwe. Riye yot, gidhako gi nyithindo. Kasebedo for something like 1 week, nan gi pesa mama matin 2,000 mana tiyo chieng' no, mana we tich no. Pesa nabambanya for 1 week. Ineno. Kana sema manya for 1 week. Kaso etich kama natiye no ema client oae kama natino madwaro ni mondo ane matini. Yani tija no an mano wacho ni nyako make sure ni an matiyo tija ma kok anyal tiye to mano mama no yawa tijino. Koro mama mane ochuno mama ni mo omiyo ng'ano namba na. Ng'ani ema no miya order mokwongo, first order mare tije mag security mag watchman. Koro mane kaka nyacha ko tich order no kaka no miya deposit mar 60,000 na dhi anyiewo machine minyono cha mar 10,000. Alafu achaka nyeo gi overlock bende mana minyono mathin no indo. Ma nen gimoro 7,500. Alafu pesa modong akete material. Tijino natia ka aonge pesa machamo, yani repair mikelo na gigi rende kaya chan kech nene wang dhoth ok na yawe duka. E veranda kama tiye kanya na adake single room tatiyo gi machine minyono no oko kar kanyo. Koro mane kaka nachake. Just one client niya deposit ni ema yaw na wangayo. Koro kaka nachako gi mano odhi kosedhi ema nyiewe machine cha. Mane machine manyiewo mar ariyo mar mach. Koro kasenyiewo mano koro nyeni once nisechako isenyiewo achiel koro nyiewo moko gi yot. Bang' mano ema mai dibo biro super overlock bang' super mai to latest eno biro nyoro machiegni. Poko budho en gimoro ka ng'eny to 2 years. But adek gi to osebudho. Koro tijni en ni kwanza nyaka ibed gi chir. Kidwa chako gima mari. Alafu mar ariyo timo gimoro maonge Nyasaye nyalo miyo ibame yore moko. Kenya masani ng'ama dwa chake. Kochake gi machinde matindo gi. Abro nyise no manyi 50,000. Mano kodwa chako tich ma ka ng'ato neno. Oda yaw duka ma ka ng'ato neno kakadho. To en tich malong'o. Ma ng'ato nene to wacho ni fundicha nyalo miye tija. Do tije mibro yudo tok gin madonga ahinya nikech nitie customer trust. Customer ko biro yudi ka in gi machine kaka duka ni is worth over $500,000. Koro ng'ato ko biro yudo worth mari kaka intiere no, odhi bedo maonge gi problem ko mi tich mar 100,000. Kech oneno ka in owuon tiji o accommodate pesa mang'eny. Koro neno ni ok inyal ringo gi pesa matin ni. Koro seche michako tijni gi pesa matin, ng'eni tije mibro yudo gin mana mathindo ma mondo mi ng'ato trust ka in gi machine minyono ka mo mi tich maduong' bedo ga tricky sana. Kata weddings gineno mana ni idhi lilo lewni mara modhi dhi oil dhi koro gin gi weche peti mang'eny. Lakini kichake maber koro kabisa to ng'ato do manyo 100,000 odhi onyiewo machines ilani secondhand oyudo gi 25 to 30,000. Kose kawo makoro kawo gi ariyo. Kokawo ariyo mano tiyo gi moro 50 kata 40,000. Koro kotiyo gi 50,000 odhi dong gi another 50 no chako kawo super overlock. Mato koro optional onyalo kawo maduong'
onyalo kawo matin. Koro matin cha okawo en gim kokawo matin to gimo sing 10,000 7,500 nyalo yudo, lakini 10,000 malong'o mano second hand matindo tindo. To maduong' ni bende second hand en gimoro 35 kamae iyude to 40. Koro kosekawe to pesa udhi dong' gi gimoro 15 kama kata 20. 15 to 20 ni oketa kata material matin. Neno kan aonge display mar material. Nikech customers mshono gi wagolo online, wadonje Pinterest e simu, wayiero mshono online, kose yiero mshono online to picha moyiero no mane mshono mwatwang'o ne. An gi kambi na ma register Elmat Designs, obedo registered. E Facebook wayudore Elmat Designs, Facebook nini Twitter Elmat Designs, alafu Instagram Elmat Designs, yani Twitter handles te wayudore gi nying mar Elmat Designs. Namba mar simu en 0712 706 589. Nyakwara Mugejwang sigand Elvis Otieno Witi en sigana mami siso kendo jiwi martimo ohala. Kawuono wasewinjo sigande kendo jiwa kaka wanyalo chako ohala kendo tayo makare. En kinde ni moda ka wiyo masani to ka waduogo wabiro ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Seche mwabiro romo kodgi, buru mwagolo kanyo bro konyo e yo maduong'. Wabro kiro negi buru no, bang'e wabro yudo sama ring. Parnit, be ning'e kaka wachni na chando chunya? In nade? Atemo penjo ni be in kare? Chandrika, in kik ideo ng'ato ka ng'ato ka entie kare. Mano ber ahinya. Apenjo ni in hinyori? Dawe, In ditimo gimoro to in di hinyori. Ang'eyo ni beta mbete kona moro kiling'. Sigand Oguda OTC Jabenga Matuklu Ticha Beach Chakre Sari Okinyi kod Ngeso Sabicho Nyango. Sauti na ne pek kabisa. Wacho ni ng'ano duonde pek mana ka gari maru OTC. Koro kai kuma ne nying mar Oguda OTC uwuki. Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya Kickby. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Machegni kendo Nyakwara Mugejwang e chenro ni mar ohala gi mwandu kendo en moro mara dipodi kete kar kae chenro ni arne wachaki nyaka sani ma pod wadhi nyime kode. To bende inyalo miyo paro kaka wanyalo bero chenro ni ka en ja ohala, bende inyalo ndikonwa kimiyo paro mopogore opogore kaka wanyalo biro iri kendo watim ni chenro mar ohala gi mwandu. Inyalo konwa kama intiere, ka intiere Kaluo, ka intiere ka dhowath nam chumbi, intiere Nairobi kod alwora mare. SMS line woyaw en 236000 kata mbui mar Facebook ido wagi nying mar Ramogi TV kare tiyo gi hashtag mar ohala gi mwandu. Kaeto bang'e wabiro hiri kendo wanono ohala ma intiere godo kimiyowa sigandi mag ohala ma isebedo ka itimo. To kanyo e kaka wagerore kaka oganda kendo nagi kinde duto e chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyakwara Mugejwang kawuono kuom jahala mar juma warango sigand miyo matiyo matek kendo otimo tich madwarore mondo miyo nene adieri joge oyudo yuto margi mapile ka pile. Magi miyo kawuono wada winjo sigand Phoebe Sombe. Phoebe Sombe uso kite mago mitiyo godo e duso udi kata mago mag gedo mong'ere kaka Galana Stones. Kawuono ayudo thuolo mar bet kode piny kendo miyo wariek ni mopogore opogore kendo mor mantiere tich
mano mar uso kite mago mag galana ma itiyo godo e gedo e kinde mathoth. Ma en paro mabende mwandu ni golo e kaunti ma entiere koterogi kuom achielo mano kokalo kuom ndara. To iye kae, ohala ka ohala nitie kod mor mare kod achiedh nade mopogore opogore. Kawuono ka wawinjo sigande, wada winjane matut kotenore kod tich mosebedo kotimo kuom kinde sani. Jip oyudo kanye, siso ni wuok kure, to bende ohala ni en makelo ne mwandu. Kata minyalo wacho na dieri, chenro mar ohala gi mwandu kawuono menyo Phoebe Sombe kaka ja ohala mar juma. Anto giluonga ni Phoebe Sombe. Anyar Kalu kucha anyar Kano ma Aero. To an Mombasa ka kona Musa ka. Kae malokyo andane mar uso kidi. Wauso kidi mang'eny, wauso kidi lakini nwachako gi galana mantie tokani. Ema nwachako godo. Ka kineno ni wantie kani, ane mana chako ka. Ane mana biro ka to achako ohalani. Koro kaka naneno kane an kenda to naneno ni business nok dhi maber. Koro na aluongo jowadwa moko ni ng'eni kamoro ka in gi kamoro achiel, ka in ng'ato achiel, to ng'ato ema ni mari midwa kata gedogo. Lakini kane ji nobiro kama ng'eny to nwayudo advantage nikech kaka moro yawre malach to ohala bet maber kendo ji bire mang'eny nikech koro neno maber. Koro nwachako matin to waneno ka ji ochako biro, uso chako usore. Koro waneno ni koro wauso ohala mar ma ikete e ot mosager. Koro waneno ni mondo wakel nyaka gik magero ot kaka kuoyo wan godo ka, wan go koto, wan gi kidi magero ot. Koro nwachako matin kamano. Lakini aneno ka Nyasaye timo gonwa lweny, wadhi nyime matin. Sipokuwa changamoto benitie, lakini wadhi matin. Ohala ni nachako 2012. Ema nachako ohala ni. Koro wadhi go matin, aneno ko anyalo pidha gi familia mara, anyalo chulo ni nyithindo school fees, anyalo chulo ot madake. Kata kama wantie ni wanyalo chulo, lo wantie ni wachulo jogi. Ohala ni nwachako kane chuny oneno nikech ne wan jo supplier ma ne wakao supplier ma watero oko to ne waonge base kama no wabete. Koro nwaneno ni mondo wayud kamoro mondo wabede ma ng'ato kadwarowa to nyalo oyudo kama wantiere. Koro mamiyo nwabiro ka mondo wachak bet ka. Koro sani wan gi advantage mang'eny nikech nyaka nwadonj ka ji koro nyalo yudo wa machiegni. Kata kidwaro kidi midhi gedo ko nyalo yudo wa, inyalo ng'eyo kama iyudo wa. Kata kidwaro mana galana ni still pod ibiro kata iyudo wa ka. Koro mane advantage mwanyalo neno nikech wasaneno ka galana ni onyuolo nwa gik moko ma nwaonge go. Nikech nwachake nikech ne en galana kende. Koro galana ni onyuolo nyaka kidi wan godo ka, galana ni onyuolo kokoto wan godo ka, galana ni onyuolo nyaka wan gi gik moko miluongo ni machine ma minyalo ka ng'ato dwaro koroga to nyalo koroga go, ka ng'ato dwaro kata mana vibrator nyalo biro to kaw ka. Koro wasaneno ka galana ni osago kod wokan nyaka nwachak. Mana kaka in dichung' kimondo kidhi e tich. An bende awinjo ka chunya koromo gokinyi to chunya lel ni koro kara kacha onega monde nikech pile gimitimo gima ber chunyi gombo ni mondo kanyo mondo ichako tijno gokinyi. Na wacho ni ne wan kamoro kona beach, lakini na wuok kanyo nikech ne kacha ne tin. Koro wacho ni at least kai koro osebedo matin, we koro kata mana nyako kata ka wuoyi no kendo, te idhi go dala kamachielo. Koro na wuok ng'at modhi go dala kamachielo. Koro nwabiro ka.
koro ka nabiro ka aneno ka wach mantie ka e Galana sana sana e Mombasa Coast ka odhi mang'eny nikech ing'eni en gima original. Wazungu ohero tiyo kode sana moloyo kata wan wawegi ma wan kode nikech oingo wasungu ohere nikech oingo tiles ok en very slippery. Ginyalo gero kata kode dier ot, inyalo gero kata kode kamoro amora, lakini emomiyo dhi maber koro miyo ji ohere ni mondo kata ng'ato neno ni ng'eni business madhi ema ji ohero ni ng'ane naneno ka business ne cha dhi kendo gi expand. An bende achak kendo kara kamoro ka. Koro aneno ka ji ohere. Challenges ng'eny mantiere ohalani sana. Achiel kuomgi challenge mantiere ka nitiere ndalo ma iluongo ni low season. Low season koro Galana ok dhi. Uso bedo man piny kabisa. To kama wantie ni wachule koro wayudo changamoto mano is one. Kendo mar ariyo nitiere Galana ning'eno pek makato kae mana matin to pek. Koro kwadhi gi lori kwadhi omo kalori wadhi godo kucho nikech en kamoro mabor kendo en mabungu kendo en changamoto nikech onge kata yo mwaluwo kucho. Koro kwadhi kucho samoro gari okethore ni e wang'ayo nyalo tunore ni ka misigo mano ting'ono onyalo puko moko piny madong' e bungu mibigi matin. Koro mano isa run at a loss. Gini sana Galana kochopo okunda ka to ang'e ni expenses mwatiyogo en pesa makama to a profit mwayudo bende pesa makama. To gimomiyo koro adhi ng'eyo ni adhi a run at a loss nikech pesa mane anyiepogo buying price seche moko ok dhi wuok nikech changamoto mapitia. Samoro ka koth nochwe yo mwaluwo rach gari owek Galana piny koro the income mana adhi aketo cha ok dhi duogo. Ing'eni bath ndara ka na yiero nikech ing'eni ka kete e ndani ku ng'ama biro neno onge. Emomiyo adwaro ka mondo waket ka mondo koro kikalo kata kaka in tineno ni ai to gima neno cha chieng' moro ka chunyi ogombo ni ged Mombasa kata wacho ni na neno gimoro kata to gini idwa time nang'o kata king'e tije to koro ibira ka to wapuonji ni gini idhi tim kama to onyalo bet maber kitiyo kode. Ing'eni gima nitiere machiegni gi dho wang'ayo kama ng'ato kale ober moingo moket ndani. Gima nyalo nyiso ng'ama dwa chako ohalani ok orach, onyalo pidhi to onyalo konyi gi wecheni mag kiot kata watimo mang'eny, lakini oluoro gimiluongo ni luxury nikech pesa no kodonjo to ng'eny pesa no en capital moloyo profit ne to tin, lakini kidonje e luxury mang'eny to nyalo miyi changamoto. Koro odwaro ni sana e ji nyima to ibedo ni capital keep maki capital no teleza nikech ing'eni wan gi mahitaji mang'eny. Wan gi school fees onyalo chulo ni, wan gi chiemo onyalo pidhi, wan gi mar adek onyalo chulo ni school fees mar nyithindo. Lakini mana ki budget ing'eni always ki budget ohala to mi changamoto. Koro first of all nyaki budget ni auso gimoro siling 10 ause anyiewe siling 10 tause siling 11. Koro siling 1 ni ema budget ni mondo ikete this only 1 shilling nikech 1 shilling is in a profit mari to ka mahitaji ni meki ikete siling 3 mani ng'eni sechope profit. Koro first of all nwakuong watuo kando emomiyo Nyasaye neno ko ogo kodwa lweny to moloyo mar ariyo maduong' kendo moingo duto ni sasa miloko chako ohala moro amora
to iket Nyasaye mbele. Nyis Nyasaye ni Nyasaye kae nyaka neni. Msingi mono waketo kae ni Nyasaye. Ket kata ne ji mabiro mang'eny to chunywa ni wayaw ni we welcome kila mtu. Ni donjiro donja nikech Nyasaye mamiyo ji gweth. Galana ni ineno kaka magi wauso in pieces. Ka ng'ato biro to wang'ise ni piece makama en pesa makama. To nitie mwauso sana wause wapime line 7 feet by 10 feet. 7 feet by 10 feet. Mano pesa di kiyo sumar. 2,500 per line. Alpario give me a beach. Wan kidwaro galana ni tinyiso ng'ato ni obi mkungu miwili. Mkungu miwili yani yenda ariyo mochunka. Mkungu miwili nitatagiluongo ni mkungu miwili ama miskitini kona Musa. To karwaka iluongo ni Labour Society. Kata license mo wango iluongo ni Labour Society. Yes. Koro namba na to en 011 41 84 313. 0 achiel achiel 41 84 3 13. Nyagora mogo jonka kwano bende wachre ni kika achiel timeda achiel yudo gik moko ariyo. Kendo kar kae sigana ma waseyudo kae wacho ni sigana ka sigana nigi gimoro minyalo somo iye. Mano manyalo konyi bero chenro magi mag ohala. Kawuono e chenro mar ohala gi mwandu wawinjo sigeni ariyo mag Elvis kaachiel koda ka Phoebe. E sigeni magi en geno mara ni somo gimoro kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Mane makelo e giko mar chenro odiochieng' ma kawuono ni mar ohala gi mwandu. Tudi koda kendo juma manyien ka wawenyo ni ohala mamoko wamiyi riekni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donje viewsasa.com